Kwa dhimbele nyakora mgajwanga apisa magobila kanyakla kod mago ma kaunti ma Kirinyaga oloro kuonde math makwong e kaunti no bang' gavana makono Anweguru golo chik mondo milor gi kendo wegi or kwayo mar yudo lesen manyien. Chik no ma obiro bang' ji 17 wito ngima kalore kod math mar kong'o ma ok opuodhi onyuolo paro mopogore opogore kama kuom jopiny kone johala dhi yudo lal to jopiny mamoko bende koro dhi wito tijegi. Jopiny tiere kod ler kotenre gi math marandiwono. Seche manok bang' gavana mar kaunti ma Kirinyaga Anweguru golo chik mondo lor kuonde math duto e kaunti no bang' math moro magalagala kelo tho mar ji 17. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Rameny marwa yudo kolor kuonde math e kaunti ma Kirinyaga kata kamano johala kod moko kuom jopiny nywak ni winjo migi thuolo mar ikruok kapok chik no chako tich. Mara ya mwisho kuona tukio kama hili labda wakati wa COVID kama hujajipanga, lakini bado haikuwa haraka hivi sababu kwa mfano leo tumepata hiyo notice in 2 hours. Ilikuwa ni jioni, sasa na imagine wengine wako wamejipanga, wengine hata hawakusikia lakini wameshtukia. Biashara za upande ya pombe na pia wenye wanafanya zingine zenye zinaizunguka hawamo kazi. Tukubalishwa hizi pombe zimekubalishwa, watu wa Joy Life bora tu wajue kuna pombe ile baya na pombe alamu. So kama mimi ningeba Vice President akubalisha hii pombe yenye imekubalishwa na serikali. Joriembo mag boda hinya matie seche mag otieno e kaunti ma Kirinyaga kone sani koro tich odok negi piny kendo ne chik no miyo moko kuom ji marich kong'o goyo ngoga kendo ayulo ok nyal kawo kapok gibilo pi wang' jowi. Sani luchore nyaka kaunti ma libamba kama moko bende tetni magi nyalo timo onge. Inatu affect kiasi watu wa boda. Ndio sasa sisi tunategemea kubeba usiku watu wakiwa mirefu. Sasa hatupati watu usiku. Sasa tunaenda bila kitu nyumbani. Lakini watu still wanaenda kukunywa na huku pande za Embu. Unajua wanaume lazima wapate gari waende huko wakakunywe. Wanaenda huko Embu ama Murang'a. Unajua kuna watu walizoea pombe. Sasa ukikosa pombe huku hakuna za. Huku ni njua kali. Unapata mwanaume ana vibrate kwa barabara hivi anakosa nini? Mpaka mwelekeo ya kwenda. Kumekuwa na ukosefu wa kasi sana. Afadhali wapatiwe ile barua inastahili, pombe ile inastahili kuuzwa. Ndio tuendelee na kasi sambambu. Kuna watu wameajiriwa na hizo vilambu. Jatend kweth mathoth od bura mar kaunti ma Kirinyaga Muriithi Kibinga okoni giloso chike madhi thiro hand kong'o ma ok opuodhi e counties mayudore masawa mar Kenya ka ojiwo johala mondo kik dhi e doho. Naweza urge our business community kupitia directive jana ya governor, club zote sifungwe, bar zote sifungwe na apply a fresh inspections. Kenya naweza wauliza apply kutoka kesho tufanye inspections waanzie biashara zao instead ya kwenda kotini kusumbua kuanza mvutano katikati ya government na business people at the expense of our people. Kinde no jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni olero ni gin kod chenro mar manyo johocho mondo konji mamath kong'o osekelo negi midhiero. As a department, we will be able to go back and look into our psychologists and counselors council and see if we can bring psychologists to the counties and also deal with the ones who are already existing there. Kakoro paro mopogore opogore medo wuok kaluwore kod chik mar loro kuonde math kong'o e kaunti ma Kirinyaga. Jopiny ojiwo mondo kony sirikal kedo kod math kong'o ma oserocho ngima oganda kendo kelo tho kokalo e luwo chike ma oketi. George Bati, Ramogi TV. Sanamu mar hembko mar mane en jatenda piny Tanzania Mwalimu